There's hope in the strength of numbers. Kenyans of goodwill are coming together to donate and help families affected by the floods rebuild their lives. Every donation, big or small, will make a difference. Let's come together and help a Kenyan rebuild their life. To donate, dial *802#, then select option 2 for the Kenya Flood Funds Drive, then input the amount you wish to donate to assist floods victims or visit saidika.co.ke. Your donation will go towards helping families affected by floods. Tuanze kulipa kadi sasa. Na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Yako ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo na namba yako ya simu. Nakusoti. Kain jawuoth mar matatu e safar machiegni kata mabor. Non kendo yang ni chulo fare mari kokalo e yor mbui. Non ane ka yudo receipt mari e simbi. Kama sira ujuki kendo idwaro ni ochuli gi kambi mar okumba. Receipt mari kata digital receipt eneno mari ma ibiro golo. Kain wuon matatu dwarore kokalo kuom okumba mari mondo ibed gi yore mag chudo kokalo e lony manyasani. Mondo matatu mari oyud okumba. Mambo ni digital. Tudri gi jal ma uso okumba mondo ing'e mathoth. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Okinyi kokinyi ka piny oru. Oganda wuok oko mar timo ohala. Ohala ber. Ohala chakre iwi. Johala matindo koda madongo giduto giwuok to gintiere e yor manyo. Nyaki bed gi excellent customer service. Tim kinda moloyo gimora mora. Wabiro menyo ni ohala mopogore opogore. Atimo ohala mar branding. Watimo ohala mar hotel. Atimo ohala mar agrovet. Ka wamenyo ni lony madwarore mondo mi chakgi kendo kaka inyalo tayogi e yo makare. Technology ose present very good opportunities. Bende wabiro loso e wi keto mwandu. Ng'ama timo ohala to onge mwandu to mano ng'ama ok jo ohala. Mano ng'ama rawe ohala. Tudri gi Cleophas Oluoch tich ang'wen ka tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Nyakwar Ramogi. Regulation okodhi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Mibadhi ma wuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kare. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang' wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guoko cha pesa. Wanere kelo. Tich adek ka tich adek saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Nyakwar Ramogi ne gin ji ma humbgi ne lach. Kane giloso, oganda ne chiko itgi. Bende kama ne gikalie, weche ne dong' matho. Nuna nigo kot kamoro kachacha nogoyo. Asa madwa wacho to go kot to jibiro te. Noero sort out dispute. Kata kamano, oganda osepenjo ni gin kanye. To gitimo ang'o? To mosenindo, anyuola gi paro gi nade? Igni mose kalo ne gin jok ma ideo, to kata mana sigande gi bende ne wuoro. Gisani awuok oko mar manyogi kata mana anyuola margi mondo wami mathoth kama gintiere to kod gino ma gitimo. Riuri kod Walter Nyambaga ka okelo ni chenro mar gin kanye. Tich ang'wen saa 3 otieno. Kik bai.
Osaure nyakwara mogi kamora mora maintiere machiegni e chenro manyien mar weche manyien mag migago. Nitiere weche mathoth ma bende waluonu kawuono. Duol mochung'ne kepo mar jopuonjre mbalariany kaachiel kod kuonde tiegruok mamalo mana KUPS kawuono koro yango yo manyien mibiro tigodo e weche mag kepo mag jopuonjre motieko somo e klas 12 monego bedni donjo e kuonde tiegruok mamalo. Kopogore kod mano bende jatend piny William Ruto ochopo e odiochienge mar 2 e limbe mare piny mar Amerika. Ka bende koro achiel kuom gigo ma bende osetimore en ogirimiti ma piny Kenya kod Amerika odonjoe kaluwore koda chenro mag bero thieth ahinya e weche mag tuoche ma landore. Kopogore koda mano nyakwara mogi bende waluonu weche mag ng'anyo mag jopuonj mag JSS ma osebedo kadhi nyime kuom thuolo malach e pacho kaeri. E weche mag ng'anyo bende riwruok mar clinical officers mong'ere kaka KUKO kawuono romo koda riwruok mar governors COG. Mano en wach ma bende wabiro kelonu kanyo to kaluwore koda jogo mosebedo kaluwo sinema mar ting' ma jolweny mag KDF ma pacho ka nitiere godo e piny mar Somalia. Wabiro kelonu sinema no kare mar 3 kawuono nieri ma bende kik bai. Ka kamano warang'ane to gin weche mage ma bende wamiyo pek. Duol mar KUPS oyango kaka jopuonjre dhi donje mbalariany kod kuonde tiegruok mamoko e pacho ka. Mokom jotelo medo seyo jalup jatend piny Rigathi Gachagua wi paro mar mwandu mag piny pogi kaluwore kod kwan omenda mideno ni one man one vote one shilling. Piny Kenya kod Amerika oketo girimiti ma koro dhi miyo Amerika medo konyo Kenya e weche mag thieth. Kaka pile nyakwara mogi tudri kodwa e namba wa mar ote machuok en 236 Kao kamano bende wantiere kanyo e mbui mag Facebook, wayudore achiel kachiel e mbui mar Twitter, wantiere achiel kachiel e mbui mar YouTube. Yudwa e Facebook, yudwa kanyo bende e mbui mar Instagram. Nyinga Simfrozo Kinda nyalo twa kanyo bende Simfrozo Kinda mano e mbui mar Facebook achiel koda Twitter. Kawachako eni jotelo mawuok e counties 15 moyangore kaka jopith jamni ogwenyore paro kod jalup jatend piny Rigathi Gachagua e wi dwache mar chwalo pok mag omenda kaluwore gi kwan jodak e gwenge ma idendo ni one man one shilling one vote. Jotelo go mawuok ugwe mar Kenya koro chayo dwaro mar Rigathi Gachagua ka gilero ni biro miyo pok madhi ne counties makuno dok piny kopogore kod kaka giyudo pok gi e sani. Giluwo ni counties magi ok osedewe dongruok kendo ni chien ka sani kara giwacho ni sani to chunygi ogedo mana e pok madhi e county. Jotelo bende okoni weche mawuok kuom jalup jatend piny gin weche manyalo pogo oganda kendo ok nyis telo mar piny Kenya mangima. The one shilling one vote, which basically refers to a population-based revenue sharing formula, is one which is untenable, it is unfair, it's unconstitutional, and it's one which will never happen in this country. The era when these regions were neglected and denied resources, including from 1965, when the sessional paper number 10 of 1965, where they say that the resources will only go to where there's returns, as if we were running a business, is no longer there. We convene today to address the recent statements made by His Excellency the Deputy President, the Honorable Rigathi Gachagua, and others who advocated for the one man, one vote, one shilling. We are also going to advocate for one man, one vote, 1 kilometer in matters of revenue sharing. We are deeply dismayed by this resurgence of the retrogressive ideology which rests on the unstable grounds of narrow political rhetoric and the misguided fragmentation of our republic. This backward approach, propagated by state leaders who are supposed to be representing the entire republic, warrants an unequivocal condemnation, and we do so here today.
Piny Amerika osingo mar medo konyo piny Kenya e loso chanjo kod chenro mopogore opogore bedo thieth ma pacho ka kaka achiel kuom yore mag tego osiepe kind Kenya kod Amerika. Jatend piny William Ruto ogolo paro mar kelo lokruok e sekta mar thieth ma pacho ka kikonye kod piny Amerika e kinde manolimo apisi maduong' mar Center for Disease Control mantiere Atlanta, Georgia e piny Amerika. Bende Ruto nobedo janeno e keto kogno e winjruok e kind CDC kod Kenya Medical Research Institute kata KEMRI, migawo mar thieth kod chenro mar jatend piny Amerika mar weche mamuoch apoya ne reso oganda mani kod kute mag ayaki. I think you may know CDC has supported the establishment of 3 BSL-3 labs at KEMRI, and this will be the hub of that work. We're going to be working more on malaria, on genetic sequencing, and making sure that we're working on, again, the next generation of the scientific advancement to power the manufacturing you were just hearing about. In collaboration with the U.S., Kenya is transitioning HIV, malaria, and tuberculosis programs into primary healthcare initiatives, aligning with sustainable goal number 3. This shift enhances program sustainability and meets the healthcare needs of vulnerable Kenyans across the country. In 2022, we launched the National Public Health Institute to enhance coordination and strengthen our public health systems in response to COVID-19 pandemic. This milestone signifies our commitment to improving capacity for early detection, rapid response, accurate testing, and effective recovery management. Nok mar yedhe mochuno mag chanjo nenore e Kenya ka ngima nyithindo ma onego yud yedhe go koro nie andaki ka yath mar chanjo mar polio kuom nyithindo kaachiel kod midendo ni tetanus diphtheria mar joma mine mapek osebedo ka onge kuom jumbe 2. Nonro osiptal maduong' ma Baringo nyiso ni osiptalno osebedo ka omo yedhe kuonde thieth mapok otieko yedhe ma kamago kendo gisani gitieko yedhe duto mag polio kod tetanus kendo gisebedo ka giduoko mine pacho kuom dala dek mokalo. Kaloro kod jatend thieth ma Baringo Winnie Bore, kwan mar yedhe chanjo mag njano kata yellow fever gin ma kuom yedhe ma ok yudre e yo mayot kendo kelo hinyruok mapek. Gavana ma Baringo Benjamin Cheboyo olero ni gitiyo machiegni kod riwruog governors kaachiel kod piny owacho mamalo mondo giyud kony mapiyo ne midhiero ma kamano. Kule Marigat kuna changamoto moja ambaye hatuna yellow fever na hakuna pia hii shindano ya 3 months na 2 months, hakuna moja. It's a county-wide problem, but particularly in Baringo we have shortage of vaccines that we do not have right now. We do not have the tetanus diphtheria vaccine and the oral polio vaccine. For the last 2 months, close to 2 months, I think probably from around 5th of, polio has been a problem. It has been a disease that affects children, especially from age of 0 to about 14 years. So running out of that vaccine actually poses a threat to the health of children, paralysis and all these complications that come with lack of vaccines like oral polio vaccine. You realize that if we don't get these vaccines for a long time, then basically those diseases may come back to our community. So that is our main worry now. We as a Council of Governors, speaking for the Council of Governors as a corporate institution, we have asked the chairperson of the Kenya Council of Governors to write to the relevant departments, specifically the Ministry of Health, so that we can be able to address the challenge of shortage of vaccines. Jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua yango ni jo piny Kenya biro yudo konyruok kokalo e tudruok motegno e kind piny owacho kod jokanyo mamoko masiro chenro mag dongruok. Koloso e kinde nyasi manyo yuorie gi mbetre mawuok mar piny Netherlands Martin kod nyawadgi mar piny German Sebastian Groth okoni Kenya kata jo Kenya dhi yudo ber mathoth e chenro mag dongruok kokalo sir makamano. Riwruogno itayo kod jalup jatend piny Rigathi Gachagua kod jakom mochung'ne jokanyo mag riwruoge 2 kod mago mag riwruok mar pinje mang'eny.
And as from the beginning, we have felt it's not only government and development partners, but there is also the civil society and the private sector, which are part and parcel of it. So we try to engage them as much as we can, and you have also given follow-up to that, and I think that's a wonderful effort, because those are the four components that need to sit together. Following 4 years of excellent service as the ambassador of the Kingdom of the Netherlands to Kenya, Your Excellency Ambassador Martin Roa, you are concluding your tour of duty to Kenya. And I must say it was a very great pleasure working with you. And during your tenure, Ambassador, the bilateral DPF coach, as a bilateral DPF co-chair, you have played a very pivotal role in strengthening the Development Partnership Forum. And your dedication and leadership as the co-chair of the forum for the heads of mission has been instrumental in advancing Kenya's development priorities. Jopuonj mag junior school kara JSS bade Mambere South oramo mar dhi nyime kod ng'anyo nyaka chieng' piny owacho winj ywakgi. Jopuonj go mane ong'anyo nyaka e apis mar duol mar TSC bade Mambere South oseo Teacher Service Commission kuom rem ndiko gi e tich kendo chulo gi omenda kaka ne do chiko. Jalo mochung' ne jopuonj JSS e bade ma Embu David Ngari ojiwo riwruok mar TSC mondo oluw chik mar doho ma bende noyudo gi ketho mar dhi ataro mar chik kuom ndiko jopuonj tich e yor orak. Jopuonj go semo wang josiasa mosebedo ka chiwo barupe mag TSC e nyasi kaka mag liel ka gilero ni gin gi ratiro mar yudo tije makamago. Gino ma bende osir gi doho. Hizi hela ambazo tunapatiwa ni kidogo sana. Tuna watoto nyumbani wa kulea, tuna waume nyumbani, tuko katika vikundi vya shuleni vya nyumbani, tunafaa kutoa ama kucontribute hizo pesa, hatuna pesa. Kila yao walituambia turundi shule tukiwa interns, lakini kimbahati mbaya walisahau kuweka mambo ya kutuconfirm. Tunaomba sasa timu ya kuajiri walimu TSC watoe another circular ambayo inahusu mambo ya kutuweka katika permanent Heads of institutions who are threatening the mocks should be warned as from today. The mocks are demanding for their rights, and therefore should not be teased in any way. If anything happens when a mock in the schools where they teach, then they will face the wrath of all the teachers in this county. Number two, the mocks are trained, they are graduates, they have degrees and diplomas, some with masters, some are pursuing PhD, and therefore we want the government to reinstate, to compensate, and also make sure that they confirm the moguls immediately. Kapod wantiere weche mag ng'anyo mag jopuonj mag JSS kadha wadnam chumbi ne jopuonj mag junior school e county ma Kilifi koro riwre kanyakla achiel gi jowetegi mamoko e ng'anyo kendo kwayo piny owacho mondo ndik gi tich e yo mogirore. Gino ma bende oserocho chenro mag somo e skunde mag junior secondary. Gikone nyaka sani pod gibandho chudo kowuok kuom duol mandiko jopuonj tich e thur kamano Teacher Service Commission kaluwore kod chik mane ogol gi doho mondo migi chudo kata mondo chiwne gi chudo kendo ndik gi e yo mogirore. Riwruok mar jopuonj mag Kuppet bade ma Kilifi ne oriwore kodgi kendo seyo alwora marach mar tich ne jopuonj kaachiel gi koso negi e yo mopogore opogore. No confirmation, no CBC. Hatuwezi kubali kunyanyasika. Tumenyanyasika ya kutosha. Mimi nitaendelea kama mwalimu wa maths, lakini naambiwa nifanye practical. Moto ikiwaka tutatoka wote na wanafunzi, mimi wa kwanza. Haiwezi kubalika. Kwa hivyo tunasema for quality education, the government must confirm all of us. This TSC has to come up clear. Waje na agreement kutuonyesha kwamba we are going to be confirmed. Hii confirmation inafaa kufanyika if possible this week. This week tupatiwe barua kama hiyo pesa itakuja mwezi wa 6. We are going to wait for that money while we've been employed as PNP. Kitu ambacho tunataka, we want that internship to change from our status
from internship to PNP. It is time that the Teachers Service Commission is left to perform its duties. These teachers have served as interns. We want them to be compensated an accumulated amount that is equivalent to a teacher who is in permanent and pensionable terms. Jopuonjre 18 wuok e pacho kaka dhi e piem mar lony manyasani e rang'iny mogik e piem motisi ni Huawei ICT Competition Global Final. Jopuonjre go sidhe safar kod spika mar od bura Moses Wetangula kod jaod bura John Kiari. Kane lose kinde sidho jopuonjre go mochomo boma ma Huawei China, Wetangula puoyo jopuonjre go kuom tich makare ka ojiwogi ni gidhi yudo tiegruok mochwiny e wi lony manyasani China. Piem makamano noywayo jopuonjre moyo 1,200 kowuok e mbalariany kod kuonde tiegruok mamalo e pinje 74. Timbe 6 emochopo e rang'iny mogik mar piem makamano. Kenya Airways, they are going to congratulate. We are here today to show our support for the 18 students from Kenya who are going to China to participate in the global finals of ICT competition. They are the best out of 6,000 students who took part in the Kenya national competition, and they have done exceptionally well in the regional competition. We are wanting, as you're coming back, to have you integrated in this whole vision that this country has, that you know the president is spearheading the digital superhighway as one of the key areas of development for this country. If you understand it well, you know that the superhighway is an intention of this government to digitize government services. Where you are going at the Huawei headquarters in Shenzhen, I was there in 2010, and we were amazed at the level of innovation at the time. I'm sure 14 years later, it is even better. And as you go out there, now start cutting a niche for yourselves, knowing that today is smart business, smart education, smart work. Jod bura makarachuonyo adipo kuome okone rowere mawuok e kar chung' od burano mondo kaw motegno tiegruok mag tije lwedo kaka yor konyo e kedo gi nok mag tije kind rowere ma okwako piny Kenya. Jod burano wacho ni lony ma rowere yudo e kuonde tiegruok mag tije lwedo nyalo konyogi e chuogo thuolo mag tije kendgi giwegi ma ok ondikgi e tich. Rowere bende okoni kuonde mag tiegruok makamago machalo gi Mawego National Polytechnic manie kar chung' od burano chiwo thuolo malach ne jopuonjre ahinya to mago ma ok oyudo thuolo mar donjo e mbalariany mondo giyud lony mopogore manyalo konyogi. Jaod burano oloso e kinde mane otero jopuonjre 250 mawuok e kar chung' od burano ma agulu mar CDF makarachuonyo kawo ting' mar chulo negi school fees Mawego mondo gidhi gikaw tiegruok mopogore opogore. Watero nyithindo 250 Mawego ema flag off ka anyisogi ni koro dhiuru dhi somo maber courses ji odhi otim to chako tije owuon. Kochako tije tieni en gi kambine kata tin to kambine no wang' ok noti kende, obiro dwaro joma konye tiyo, jogo wang' ne ondikgi. Koro kar bedo ni en mana omanyo tich mondo ondike, en ma koro ji manyo tich kuome mondo embo ndiki ji. An gi geno ni paro ma kama biro konyo jokarachuonyo, biro konyo jo Kenya, biro konyo jogo madwa mondo oae chan mondo duogo obedi jonyalo. Ayie ni gibiro nyalo. Kata gibo biro to gibo somo tije mag lwedo. Tok ni en tije mag lwedo at a lower level, apana en tije mag lwedo minyalo dhigo mbele michop kata mana e university mitim nyaka degree. Kaka mheshimiwa wachono, nitiere kaka wabo dwaro mondo wa partner gi local universities kaeto wa offer negi those degree programs institutions magwa kalure gi kaka wan gi equipment moromo manyalo support such programs.
Yakoromogi sabi dog deka par kurade kwa kao yoyo mokwongo chenro en mar migago neno kabende ote molokanyo imbui mar Facebook la meko medo awuondo wachoni wan pamoja from Migori Oyani Masai erokamano Stacy Atieno wachoni ma Stacy kani bandana semolo wan kamora chiel Mekta oko wachoni mai Mekta kawuok mlolongo Ramogi TV winjore maber Engineer Lazaro Kanyambok wachoni Karajoga Shagwa gidwaro nango my tribal leader koso national leader Kenyans are sick and tired of this tribalist utterances erokamano Engineer Lazaro Teddy B wachoni sedo nyokaka pile entire buore Nairobi Kapita Julius wachoni en bende osemolo Nyakoromogi warengo wadhi eduka matin kikidhi mabor podwa duoko dweche manyien chenro en mar migago. Escape to the beach and enjoy amazing discounts at the luxurious Ocean Beach Resort and Spa Malindi, courtesy of View Travel. Book with View Travel and enjoy 3 days at Ocean Beach Resort and Spa for only 43,000 Kenya shillings when you take the scenic SGR route or opt for the flight option for only 52,000 Kenya shillings. Whichever you choose, prepare to be pampered. Visit viewtravel.com or call 0703-254-254 to book your dream beach vacation at Ocean Beach Resort now. View Travel. Dream, explore, discover. Wash your clothes with Toss Lavender to leave your clothes with a lasting, irresistible freshness. Oh my God, this is unbelievable. I know, it's amazing. So much more local stuff. Ooh, and we are on it too. Fresh episodes every week. Plenty for the kids too. Cartoons, movies, and educational programs. Nice. Finally, some peace in the house. Oh, look at that. They have international stuff too. Movies, great hit shows. Makes you just want to curl up and binge watch for years. Guys, I'm trying to catch up on Single Kiasi. I need the tips. Okay, ladies, we're rolling in 5. Is there anything else that you need? Now that you ask, can I get your number? Shika, the new Showmax app today for all your favorite local, international, and kids' hit shows and movies from just 300 shillings a month. Shika Showmax, streaming for Africa. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom, the power, and the glory, forever and ever. Amen. Dial *811*495# to get Our Father. Asewacho ni nyathini toko winja. Tosani, oseguro tiende dalani. In a world where faith, fear, sacrifice, and the complexities of father-son relationship collide. The son must choose his path and his own legacy. Watch this emotional and riveting story of Dennis in Where the River Divides. Watch the best content on the go only on Viusasa. Kickby, winj mit mar thum kendo imiel radar. Kik od belo bai. Belo number 1. Gi twak mamulo rowere gi oganda duto. Ka in gi nyako ma tiyo, oneno mbele mayot moloyo nyako ma okusomo. Wakelo ni jongolo mopogore opogore.
Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiechieng'. Mane Ramogi TV. Machiegni kendo nyakora gi lipot manyien mar keri kaachiel gi jolony mamoko mag science yango ni ute mathoth e boma ma Nairobi tiyo kod iro ma ochido magikoni kelo midhiero ahinya to ne nyithindo ma pod dhi e skul. Kaka Judith Omondi lero, nonono ma otisi kaka Tupumue yango ni kata bed ni bombe mathoth ji tiyo kod gas e tedo kipimo kod gwenge, iro machido kelo midhiero ni ji mathoth ahinya joma nie bombe kaachiel kod manie gwenge. Oseyangore ni iro ma ochido ma dho ngere yango kaka carbon monoxide kelo midhiero ne thoth jodak e boma ma Nairobi ka ipimo gi ji ma odak e gwenge kama thoth ne itede gi yien kata makaa magolo iro ma ochido. Ma kaluwore gi nonro ma otim kod riwruok ma ochung' ne timo nonro mag science e pacho kae KEMRI kaachiel gi jolony mamoko mawuok e pinje ma oko. Kaluwore gi nonro ni, kuom ji 5.3 manie boma ma Nairobi, ji 500,000 odak e udi ma itiye kod iro ma ochido, kendo osechako kelo luoro ni ngima ji nyalo bedo ni rochore mos nikech tuoche mabiro kaluwore gi gamo iro ma ochido. E kuonde dak 2 ei Nairobi, mathoth nonro ne otimie, Mukuru kod Buruburu, kar dak ma Mukuru jodak nie lai manyime yudo midhiero mag iro ma ochido ka ipimo kod Buruburu. Ripodno oyango ni onge lony moro amora ma itiyogo e boma ma Nairobi e rango rang'iny ma iro ma ochido kelo e midhiero ne jopiny. E atamalo 43 mag ute ma Nairobi, iro ma ochido nitie kata bed ni ok chopie rang'iny ma inyalo fwenye yo mayot. E kwan mar jopuonjre ma dhi e skul e kaunti no ma Nairobi, atamalo 60 yuayo iro ma ochido e udi ka ipimo kod atamalo 11 magamo iro gi e kinde ma gitugo oko kata ginie skunde. Iro ma ochido ma yuayo udi iwayo odhiambo bang' skul. Nonro ni yango ni jopuonjre magamo iro ma ochido chopo e skunde ka giwinjo ka wirawira ka chunygi bende kinde mathoth ting'ore. Bende dongo mar nyithindo e kinde mathoth, jolony nonro ni yango ni rochore ka bende mine mayuayo iro ma ochido kayach ni atamalo mamalo mar nyuolo nyithindo ma kilogi ni piny. E piny mangima iro ma ochido nego ji 6.7 higa ka higa ka kuom kwan gi 2.3 gin tho mawuok kaluwore gi iro ma ochido ma ogamie e udi. Judith Omondi, Ramogi TV. Kodong dweche manok to jolweny maketo kwe e piny Somalia e bwo riwruok pinje Afrika midendo ni ATMIS wuok e pinyno. Jopiny golo paro mopogore opogore kendo gin kod to ka bende jolweny piny Somalia biro nyalo jonjore mag Al-Shabaab ma kuom kinde malach osethiro dongruok mar piny Somalia. Gikwayo riwruok pinje Afrika mondo kik rikni gigolo jolweny Kenya nyaka chop yang ni jolweny mag Somalia oseyudo lony kod sir mar rito pinygi kigin. Jafwambo marwa George Bati yangonwa kaka jolweny Kenya ochiwore neno ni mise mag kwe oket motegno Somalia. Higni manok mokalo ka ne en paw rakruok ka much bunde ne chalo mucho mbasa. Kata kamano chir mar jolweny mag Kenya KDF omiyo boma ni madoble mane Al-Shabaab oseng'wano koro sani ochako pichni kod kit udi manyasani. Kenda paya mar lama ne jodak maka winja koro sani ginyalo suore mos gi nyamburko. Doble oseyo johala mag piny Somalia to kata mana ji mawuok e pinje maoko kamoting'o piny Kenya. With the come of ATMIS, the development runs well, and we have a lot of buildings, we have a lot of infrastructure, and we also have a tarmac road. So I can say generally, the business with the help of ATMIS, it goes well. Ma en achiel kuom udi ma igero kod midusa majaluo ma obiro manyo doble piny mar Somalia. Ka owacho ni katubiro ni osebedo kalando ni arita kwe ok ber ahinya piny Somalia. Gisebedo ka gitimo tijgi kuom thuolo moingo dweche 5 sani. Mano ne giduoko gik ma ginyalo yudo ka dala kendo gimedo jiwo joma dwani mondo chop ka mondo bed thuolo mar timo hala nikech arita kwe ma ichiwo kod jolweny mag piny Kenya KDF mobiro ka e bwo ATMIS osemiyo gibedo gi geno ni kata mana bang' ma pod gibiro dhi nyime manyo kaka ginyalo konyore e piny mar Somalia. Ane dobli Somalia abiro manyo adier makende gigocho naga kendo gipenjaga to samoro giyuda samoro giwacho ni kok giyuda to kagochonegi to gipenja ni ang'o marach takonogi nikech kuma wantie network samoro chendo lakini anyisoga ni an kare adier Nyasaye oritowa wan makare gibed mana gi kwe tiche mokelowa tich dhi maber
arita kwe aneno kaber, pok aneno gimoro amora ma demi waluor. Jogo luore ka gitengni geche moko ma ouma man ka ng'iyogi tawacho mani kare kaw ka wuoge nikech arita kwe nitie motegno. Problem mosebedo en mana ni dhowa mosebedo ka gwenyore gi jogi nikech ok wanyal winjore. Giwacho mother tongue language to wano wacho dhok mopogore. Ok ging'e Kiswahili, ok ging'e Kiingereza, lakini watiyo gi signs to weche watedhi kare. Kidwaro kokoto tinyise ni chai. Kinyise ni chai ken ong'e ni kokoto midwaro. Koro winjruok kaka ne wasebedo kodgi wasechako ng'eyo matin kuomgi, ok aseneno wach moro marach. Nikech Nyasaye oseritowa to gin bende gisebedo ka ging'iyowa koni kod kocha. Koro kane ka rita rach kendo wanyalo kwayo jok machielo ni ka samoro ginyalo gombo mondo gibi koni to orwakgi mondo giti mana kaka gitiye Kenya bende. Kata obedo ni luorruok ma jolweny ma Kenya kod ma Somalia timo e bomani kinde ka kinde miyo jopiny bedo kod chir mar dhi nyime kod chenro maggi. Komanda mar jolwenj Kenya e piny mar Somalia Brigadier Salim Rashid wacho ni jonjorego pod luchore kod riekni moko mag jokoyieyo mar temo monjo oganda kendo chuno mondo jolweny ket wang' ma ok diemre e neno ni arita obedo e wang'e. We have faced an enemy who is metamorphosing, meaning he's mutating. And sometimes we get intelligence of imminent threats of the enemy. When we launched the operation, we were dealing with an enemy who was armed with his personal weapon and the rifle. Now the mutating enemy is using IEDs. IEDs make it difficult to do road movement. So you have to clear the road out of any contaminated IEDs before you pass. The mutating bit now is that he's using this as his weapon of choice. Mondo rakruok kod jonjorego kendo togi kanyuogo. Jolweny ma Kenya oketo rameny seche 24 ka jolweny ma orwako gute mateka kod opu kod lepa kor obedo angech ka nyamburko mag jolweny mani kod otuchi mar kedo e wiye ma jolweny dendo ni APC bende oikore ne kit monj moro amora ma jasigu nyalo timo. To poni jonjorego soko kombe kich kendo temo timo monj moro amora kaka mano ma itimo kokalo miruti michike bwolo. To ma e kaka irakruok kodgi ma chwe dunygi kochunglo. Kata obedo ni okenge mag arita ong'aw rem dino rode ma oganda ronygo kowuok e piny Kenya kendo donjo e piny Somalia en achiel kuom gik ma jolweny koni pod kelo pek e chiwo arita makare e piny Somalia. There is no control at the moment of how Kenyans come to Somalia. It is an uncontrolled movement. So we have established leadership, especially the group that is here in Doble, and the one who is in charge of them, we deal with him directly. We have key leadership engagements where we have periodic meetings with the local leaders, the local elders in the areas that we occupy. Ka odong' mana ndalo manok to jolweny matie bwo riwruok mar pinje Afrika mineno ni ATMIS wuok e piny Somalia kendo jolweny mag piny Somalia imedo mi tiegruok mabiro neno ni gichung' kod arita mar pinygi kigin tend loch nanga ma pinyno to pod ni kod to kod luoro ni poni jolweny mag KDF owuok e pinyno to jonjore nyalo chako ting'o wigi kendo rocho kwe ma osenene e piny Somalia. On the readiness of the Somali security forces, the training currently is ongoing. The mentoring is also ongoing to enable us, make them reach optimum levels of efficiency, which at the moment I cannot say it is 100%. There's a lot more that needs to be done in terms of preparedness, in terms of raising their capacity and capabilities. Still, we need the ATMIS. We appeal to continue the work of the ATMIS. We do not say ATMIS remove, not say. We appeal to stay here and to work together. Tok mani boma ma Doble ma itayo kod jolweny Kenya kende ma ikruok mar keto telo e lwet apisa mag piny Somalia dhi e nyime. E boma maduong' Mogadishu, jalup komishona mar apisa mag obila matiyo e bwo ATMIS bende yango ni giketo okenge makare koting'o tiegruok mane obila mag piny Somalia mondo gibed kod nyalo mar tayo pinygi. The process is on in our training. We have a process where we want to cover the entire area to give them some basics. Because if you are a volunteer, you need to have some basics on policing. Just basics. Sometimes you don't know whether what you are mentioning with the trading is crossing into
But now we are doing far, far better. And actually, even the comment from the participants. We go out, we collocate with them, and you'll see they're able to do the basic police work, they're able to record the crimes, they're able to do basic investigation, they're able to prosecute, and there's relative peace within the communities. So we can say that they're picking up pretty well. Kaka yore ne jo Kenya ma odak Somalia omi arita makare. Walimo mbetre mar piny Kenya e boma ma Mogadishu e piny Somalia. Jambetre Cyprian Ringo koni giseyawo lai mar mbui mar kawo kwan jo Kenya mondo mi okel yot e reso jo Kenya poni monj moro amora otimore apoya e boma ma Mogadishu kod gwenge mamoko e piny Somalia. The other day the headquarters was asking me to give the figures of how many people we have in Somalia. We could not manage 500. We have got quite a number of nurses. We've got very many teachers. We have got casual workers. And all these people, we want to bring them overboard. And let me take this opportunity wherever they are, especially those who are in Somalia now, they come up and they register with us so that we know where they are and what they are doing. In case of need, we'll be able to assist. They can also register online. There's an app and they can always go to the systems and get it online. Bende olero ni tend piny Somalia medo keto kenge makawo arita mar pinygi kendo ni kama gineno ka gintiere kod pek to gisumo paro kowuok e piny Kenya. They have come out clearly and said that they wanted to train their own forces. They want the friendly countries to train their own forces so that as ATMIS and other organs withdraw, they will have enough numbers to run their country. With the support of the friendly countries, United Nations, European Union, AU, as they withdraw slowly and they stick to that one, this country is going to stand on its feet and they are good to go. Mondo piny Somalia obed kod arita makare, Brigadier Rashid koni jotelo kod jopiny nyaka koro tie dweche achiel ka gichiwore mar kedo kod njore ma osethiro dongruok mar piny Somalia. To solve the issue of Somalia, it is the Somalis themselves that have to realize the importance of having peace and tranquility in their country. Despite all this effort that we are doing, it is them that they will provide the answer to the challenges and that the country is facing. Kata obedo ni mani kod chakruok bedo gi giko, kendo chenro mag ATMIS e piny mar Somalia dhi karumo. Kwayo mar jopiny ni mondo riwruok mar pinje Afrika kik rikni golo jolweny mag Kenya KDF e piny Somalia, nyaka ginene jolweny mag piny Somalia obedo kod nyalo mar rito pinygi kigin. Higni 13 mokalo ma ne en paw lweny, kata kamano gie sani kaluwore kod moko kuom mashinde moketi kod jolweny mag piny Kenya kendo okenge mag gisegoye kedo kod kweth mag njore manosebedo ka chando jopiny maka, sani koro kwe obet. Kendo jopiny nigi geno ni kata bang' wuok margi dwe mar 12 higani, piny owacho mar Somalia biro timo tijgi kendo neno ni jopiny obedo kod arita makare. George Bati, Ramogi TV, Dobli, e piny Somalia. Erokamano ahinya George Bati kuom report majaberno, kendo ang'eyo ni penjo mathoth ma ji osebedo ka penjo ni ere kaka joluogo noyudore pinyno mar Somalia ka gitiyo tich matek kendo bende giwacho dholuo maler. Kao kamano nyakora mogiko pogore gi mano wadhi nyime gi weche manyien ka koro yangore ni gope mag piny Kenya omedore gi atamalo 19.8 kendo chopo trilion 9.6 ka osuru ma ichoke pacho ka igeno ni biro medore gi atamalo 30.2 kendo chopo nyaka trilion 3 kochopo giko mar hiko omenda mar 2023-2024. Ma oyange gi report mar duol matimo nonro mar ochumi ma pacho kamano Kenya National Bureau of Statistics KNBS mabeno yango ni omenda ma counties tiyo godo igeno ni dhi medore gi atamalo 35. En report mogol gi duol matimo nonro mar ochumi e pacho ka mong'ere kaka Kenya National Bureau of Statistics KNBS machiwo ler ewi chal mar ochumi mathurka. Gope piny Kenya medre gi atamalo 19.8 kendo ochopo trilion 9.6 ka chop giko hiko omendane. Omenda ma sirikal mamalo tiyo godo e tayo chenro mage dhi medre gi atamalo 26.6 kendo ochopo siling trilion 4. Nonrono bende yango ni osuru ma ichoke pacho ka
bende dhi malo gi 30.2 madhi chwale nyaka siling trillion 3 kachop giko hik omenda mag 2023-2024. Pek mar ngima ochung'ie 7.7 mana kaka ne en higa mokalo. KNBS lero ni mano en nikech nengo mauta ma osebedo kani malo. Omenda ma counties tiyo godige onidhi medre gi 35.4 nyaka siling bilion 562.3 ka osuru ma ichoke counties omedre gi 19 nyaka siling bilion 512. Mwandu ma piny Kenya tere pinje maoko medre gi 15.4 ma en siling trillion 1 ka mwandu ma piny Kenya kelo ka oya pinje maoko omedre gi 4.9 ma kelo omenda maromo siling trillion 1.6. Bende report no yango ni piny Kenya golo mwandu mathoth e piny China molo pinje mamoko ka iluwe gi pinje Jo-Arabu, India kod Malaysia ka mwandu ma piny Kenya tere pinje maoko thoth gi tere piny Uganda ka iluwe gi piny mar Pakistan, Netherlands, Tanzania gi piny mar Amerika. Bende oyangore ni mwandu mag petrol e gino ma piny Kenya gole pinje maoko maloyo mwandu mamoko ka iluwe gi masinde kod chumbe loso mwandu. Mwandu ma piny Kenya tere pinje maoko oting'o chai, maua, lewni, kahawa kod kit chumbe mamoko. Report no yango ni piny owacho tiyo gi siling bilion 92.5 e gero ute mane onge ogonyore maromo ute 3,357 ma oger kendo otieki higane ka ipimo gi ute 1,390 manoger higa mokalo manomuonyo omenda maromo siling bilion 9.1. Yakora magitok lipod wacha kwa kauyo mo machielo chenro mar migago sabiro gideka 41 nano kanyo ka otemolo asedonjo kaka pile ma Vosta Wood Karungu ko wino erokamano Ramogi ler an Lawi Otada ka wuok Nyamilu Migori County ma oluoch John ko wuok Anyidoto Mariwa ako sirkal mondo da dhojo pinye wi weche mag medo osuru iwacho gi kizungu we alok ni gidholuwe weche mag medo osuru kapok gichako chenro manyien mano oloso wi paro mar chik mar higa machiko menda ma higa ni. Ramogi TV ma Milka chenro chopo malera ahinya kendo amor ahinya kod kaka ukelona weche manyien. Greetings to Naftali Oko kachiel kod jaduong' Odhach ka okamano to Ramogi ler e gwenge mag Uradi. Erokamano bende ng'ato wacho kanyo ni ma Ramogi TV nenonwa e yo maler ma owino kawuok e gwenge mag Kajulu. Bende ng'ato wacho kanyo ni waneno Ramogi TV okiwacho nyingi kata kamane wacho ni imor kod kaka wakelo chenro. Mamorin mawuok Machakos iwacho ni Ramogi TV teri e yo maler kaun kanyaka chiel kod owadu Manig. Ramogi an Walter awacho kama gweth mar dhano biro mopogore amor kod jogo ma bende yudo tich e piny mar Somalia. Nyako Ramogi wadwa ni mondo mi wayue matin kaito waduogi gi weche mamoko e chenro ni. Are you ready to turn your Skizza-tunes into cash? Dial *487 *3#. Choose your favorite Skizza-tune, confirm, and enter to win big. 50k daily, 100k monthly, and the grand draw of 1 million Kenya shillings. Each time you download Skizza-tune, you support our local talent as you increase your chances of winning big. All SMS alerts are from Skizza Citizen, and lucky winners will be contacted from 0709 767 000. Skizza Tune, Skizza Chapa. Terms and conditions apply. Win big in seconds. Shabiki nikajaribu mara ya kwanza nikaeka shilingi 100 kaliwa hiyo 100 nikasema nikakufa moyo. Hii mara ya 4 nikaeka shilingi 100 kaona napanda yapanda ikafika 500,000. Nikamusisha msichana wangu mkubwa akaniambia dadi toa hiyo usiache toa. Nikasema wacha tu niendelee tu kucheza. Ndio ikafika 1.4. Nimefurahi yani hata nimeona ni Mungu tu. Kuna mali nilikuwa nimeshikika ma school fees hivi. Alafu na mjengo wangu kidogo ambao nilikuwa nimeuanza na vieta ni iko sawa kabisa.
Kochonjo. Avieti ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 359. Nyakwa Ramogi bende ing'eyo nonro mar gweng'u. Jakawine mano chako ya mulo. Kisumo en kama ne ji biro dwere tiati dogo ni biro sumo. Kata mana kaka ne ochakore. Chakruok mar got Ramogi nowuok Uganda kaluwore kaka ne Ramogi owuotho. Tich ariyo ka tich ariyo, Millicent Adhiambo. Machiegni e chendo mar ng'e gwenge wakatielo makawuono wakelo ni nonro mar gwenge yo koloni kendo milere nyinge chakruok kachiel kod humb gwenge mopogore. Somo nowuok kuom nying mar Kisuma ei manyaka kaendi umbe landore kod ang'owa we wawinja nena Saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Ngoma Owake en od jothum. Ngoma Owake akelo ni mix mopwes Brege, Ja, Rastafara. Always listen. Tuaf gi jothumbe nyakoro mago jonka kumora mora magintie. People crave is the different. They crave the exotic. Yeni kila thum ni kare. Kama nene edition. Benga kaluka Cha beach nyakoro mago jonga sukus kamwati memana kama. Kitemana Ngoma Owake nyinga en Papa Viken wukich tichariyo tichadek tichang'wen tichabich saa 10 gidaka paga bich nyaka saa 12 warom. E pautuke nigi koneto club mar KCB no